Obro duogo weche mag ng'anyo bang'e to sani ogai mar doho Martha Koome nokwayo piny owacho mamalo mondo mi doho pek e pok mar omenda mondo mi okonye rieyo chenro mag doho kendo rido arita ne jong'ad bura. Nowacho maendi e nyasi mar rapar mar jang'ad bura mosenindo Monica Kivuti manonegi e doho bang' ng'ado bura, kama bende oyang ni hembko mar rapar ibiro geri e doho ma Makadara mar paro jang'ad bura no endo. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Rumbi mar kuyo no okwako doho ma Makadara e kinde nyasi rapar mar jang'ad bura mosenindo Monica Kivuti. Familia, wede, osiepe kod jokanye bad migawo mar doho nochope nyasi no manotela gi ogai mar doho Martha Koome kaka ironyiso achiel margi. Familia mar Monica Kivuti onyiso kuyo mare gi lal mag yudo kaluwore gi tho mar Monica ma oweyo chien nyithindo kamatin mogik en jahigni 1.5 kende. Your smile was infectious, your presence was uplifting, and your love knew no bounds. I will dearly miss you and do my best to be the man that you wanted me to be based on the example that you set out for us. Jotije mag doho kod jong'ad bura mane tiyo gi Monica odhiale kaka jatich mang'ula kendo ma chunye ler mane ok nyal ng'ado bura ng'aya, kagiwacho ni ng'eto mane Monica ogolo ema jang'ad bura mora mora dine ogolo, kagikwa oganda jo Kenya mondo mi ochiw luor mowinjore ne doho mathurka. When we hear any bang, the first thing most of us do is lie down and pray that it ends as soon as possible. So on this day, we lay down. We hoped it was just the usual stones that are always thrown at us by the public, as usually is the case. Heaven knows it usually scares us. It scares the hell out of us. It was not the stones, it was gunshots. We pay tribute and celebrate a life well lived. A life committed to justice and rule of law. Jalupo gai mar doho Philomena Mwilu mano pong' gi mirima oseo piny owacho kuom rem chiwo arita makare ne jong'ad bura kowacho ni tho mar Monica oparo ne ndalo manotony e lwet magina bang' golo ng'eto mane wito kucha dwoko mar yiero mag 2017. Soon after the nullification of the 2017 election petition, if I was in my car, I would be dead. Because some stupid Kenyan shot at the car and asked my driver, "Ako wapi mama?" Ogai mar doho Martha Koome otiyo gi thuolo no mar kwayo piny owacho mondo mi orangi doho gi ng'uono e kinde pok mag omenda mar konye tawo chenro mag doho kendo jiwo arita ka bende olero moko kuom okenge ma gibiro kawo mar bedo arita e doho ma Makadara. We must also demand that the judiciary finds centrality in the nation's allocation of resources. Judges, judicial officers and staff indeed are all officers of the law. Meanwhile, the judiciary leadership will engage the executive and parliament to secure additional resources to support the implementation of all those recommendations regarding judiciary security. And it behoves us all, working collaboratively to ensure that there is safety for all that seek justice within our court stations. Rapar makamano bagie doho mamoko mapachoka kamana jokanyo mag doho medo jiwo arita e doho mathurka. Tuombe sana na tuombe Mwenyezi Mungu atuokoe ugonjwa ya afya. Yale yamefanyika ilitustua. Apart from judges, magistrates also need security. If you ask me, because I've been a magistrate for many years. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.